Ka wadhi nyime ni Kenya kara keny mar siasa e kind gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol ne ochopo e tielo mogik bang' Orengo nyiso od bura mar Senate ni osiepe kinde kod Oduol osekethore ma ok nyal losi. Orengo wacho ni onge kaka ginyalo duogo tiyo kod Oduol bang' Oduol wacho ayanga ni en jakanyo mar duond bura mar UDA. Korka kore, Oduol bende ne onyiso Orengo ni keny margi mar siasa e kaunti ma Siaya biro dhi nyime nyaka e yiero mar higa 2027 kata tek kata yot. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Orengo ne oywago ang'e kuom rem winjo siem mane omiye kod ogaye mar ODM Raila Odinga e wi gwelo Oduol kaka jalupne. Auka mar siasa mar Hurricane e kaunti ma Siaya ne onyono ondamo 252 e kilomita achiel bang' gavana ma Siaya James Orengo nyiso komiti mar od bura mar Senate ni osiepe kinde kod jalupne William Oduol osekethore ma okalo alosa. We will proceed with the presentation and the Maonge bagni kata pondo, Orengo ne owacho ni chenro moro amora mar temo kelo kwe e kinde kod William Oduol en ketho sa nikech mare kod Oduol oserumo. The reason why I'm saying is beyond repair, my own party leader called a meeting where we are all pleasant with all the MCAs, all the leadership from Siaya, and all the elders that he's referring to. They were called to that meeting. He was present, and this was very early days, and my party leader pleaded to him that he needed to go slow. But those interventions did not yield any fruit. Gi chir maonge mbala wang', Orengo ne ochung' e koke ni onge kaka onyalo tiyo kod William Oduol bang' Oduol owacho ayanga ni oseriwore kod duond bura mar UDA. Orengo lero ni jodak ma Siaya mane oyierogi kanyakla kod Oduol e otiko mar ODM nyalo duoke pacho poni oyie mar tiyo kod William Oduol bang' Oduol donjo e duond bura mar UDA. I understand But I think if you want to solve the problem, but he's still out there saying he belongs to a different political party, the people of Siaya will not allow me to go into that negotiation. They will not allow it. Both of us will be gotten rid of if I try that. E gino manenore ni amen mar siasa e kaunti ma Siaya dhi landore nyaka e yiero mar 2027, Oduol bende ne ogoyo kore ni ok obi gwe tao ka othiano ni kata ogai mar ODM Raila Odinga bende tiyo kod jatend piny William Ruto. We have seen political formations and shifts. Of course, our party leader, Raila Amolo Odinga, is continually with President Ruto. E nyim komitino ma otelne kod seneta ma Wajir Abbas Sheikh Mohammed, Oduol ne oseyo tend Orengo kuom maye jorit mage, tuono apisi mare omenda ma mbalang', tame yuoro e romo mag jotend migepe, kaachiel gi tamore miye tich. That the governor, after unsuccessful impeachment, completely blocked me from any county activities, does not delegate to me any duties, has instructed executive members not to deal with me. Orengo kata kamano ne onyiero weche ma kamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. The deputy governor was assigned specific functions: coordinate implementation and execution of special programs as assigned by the governor. Orengo ne omako dho jokanyo mag komitino bang' wacho ni William Oduol ne otemo moko e tije mag gavana e kinde mane odhi chung' ne ogai mar Azimio Raila Odinga e bura mar kwedo yiero mar tend piny mar 2022. And when I went back, I think he was expecting a reversal of role, that I would be the deputy. In fact, he said, "Orengo, you have got a very big name. You help Raila huko juu. I'll help you up chini." And the story of the camel was repeated in Siaya. I found myself out of the tent and my deputy right inside the tent. E ranyisi mar aywaga ang'e, Orengo ne onyiso komiti mar Mohamed Abbas ni kata ogai mar Azimio Raila Odinga ne omiye siem ewi paro mar gwelo William Oduol kaka jalupne motelo ne yiero maduong' mokalo. Including my own party leader, told me you are making a big mistake. Big, big. In fact, the issues that we're experiencing now, I go through sleepless nights because Dr. Oburu here told me, you're making a big mistake. My own party leader told me, you're making a big mistake. It didn't take 2 months. The real issues are the political issues, which are there on the ground, and when you go there, you will just feel it. Komitino koro chano limo kaunti ma Siaya e chenro mar temo hapgi e kelo thek e kind Oduol kod Orengo, kata odoko ni gibende ne giyie ni chenro ma kamano dhi bedo safar mar twenyo got. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.